Migao mar somo golo oboke mayango ni maromo shillings bilion 10.5 osechwal ne sikunde mag piny owacho ma pacho ka kendo gikwayo tend sikunde mondo oti kod omendano e yo madwarore ma biro e kinde matelo mag riwruoge jopuonje mag sikunde sekondar koro ywak ni omenda duto ma piny owacho oseoro orem kod mahao shillings 7,000. Judith Omondi kod leo mathoth. Ndalo achiel bang' jatend piny yango ni giseoro omenda mar somo ne skunde, riwruoge mag jopuonje sekondar koro koni omenda ma oseor nyaka sani ok gin omenda duto ma owinjo kendo gin kod luoro ni somo mar tam mar adek nyalo rochni po ni gowi ma odong' ok oori e skunde. E twak marwa kod jagoro mar Kuppet County ma Kisumu kaachiel kod jagoro mar riwruok mar jonyuol, giyango ni piny owacho pod ni kod gowi ma hao shillings 7,000 ewi japuonjre ka japuonjre e skunde sekondar. Pesa monego bed ni wayudo onego bed ni en 22,244. Kwariwo pesa mosedonjo te nyaka chakre first term osechopo 16,456. Kawuono sirikal odong' gi gop nyathi ka nyathi 6,343. Koro dakwa sirikal ni kaber to 6,000 modong' ni giyore mapiyo kaka nyalore kendo kaber to gibed gi deadline. E kinde ma yaw skunde bende twak osenyare e wi omenda ma imedo kod tend skunde e wi omenda ma osepuodhi kod migao mar somo, ma kata kamano riwruoge gi koni bedo ga winjruok e kind jonyuol kod skunde kapok opuodh kod migao mar somo. Kunde moko ntie mwaonge kata gi BOM teacher, waonge gi enough teachers. Koro ibiro yudo ni skul moko aseme ang'e skul montie man gi jopuonje 2 kende ma jotiesi. Matiende ni the teacher nyaka ng'iyo machielo ma mondo yudgo jopuonj mondo opuonj e skundno. To kotimo mano, pesa midhi chul jopuonj gi akanye. Jonyuol ema nyaka chul pesa no ma gidhi puonjo nyithigi. Gima uwinjoru e kaka jonyuol ne udwa timo, be ok riemb ne nyathi. Mana kwayo principles ni gima jonyuol uwinjore ni gidwa timo. Kata ka jonyuol moko pok ochulo, kata ka jomoko chulo mos, en ok riemb ne nyithindo. Omenda ma jonyuol ywak ni kata kamano jopuonj osebedo ka rido chudo mage mana ka omenda mar somo mapile ka pile. Sirikal onego bed ni ng'iyo wach school fee, wach capitation mane giahidi wazazi kaka wangi. Wadwa ni sirikal mantie ong'i wachno maler kaka nyithindo nyalo dok somo maber. Samoro ini uso kata diel miyo nyathi odhi go skul, nyathi kochopo skul ni tugo moduoke. Seche moko wabedo gi tich matek ni nyithindo nyathi ole oko. Samoro ni onge pesa moro matin mane in godo to semiyo nyathi to japuonj oseduoko nyathi. Sani wan kod shida mang'eny. Kwasegolo nyithindo biro skul gi pesa matin mane wan godo. We nyithindo umewa time matin kapod wadwa ni pesa machielo mondo wadchul. Akoro moko kuom jokanyo e sekta ni koni skunde osekawo thuolo ni kendo tiyogo e yo marach mar mayo jonyuol pesa. Sipunde be koro sani take advantage ni pesa ioro matin kendo ko nwagoyo koko ni mondo pesa oro in time, koro giore in time to giore matin. Koro nitie levies kaka academic improvement, nitie mek infrastructure magedo, nitie gik mang'eny miketo kata mek pitiegi. Mae miyo nyithindo mae kuom anyuola ma ok ginyalo ok nyal dhi e skul. Omenda ma owinjo ore wi japuonjre ka japuonjre e higa owinjo bed shillings 22,244. Tama okwongo shillings 11,122. Tamar ariyo shillings 6,673. Kata mar adek owinjo japuonjre ka japuonjre mar skunde sekondar oyud shillings 4,449. Judith Omondi, Ramogi TV. En fungruok ne jopiny chula mamageta e kar chung